52.1 mar jo-Kenya neno ni jatend piny Kenya William Ruto osetiyo maber e thuolo mar ndalo 100 nyaka ne okaw apisi. Nonro manotim kod kambi mar Infotrack yango ni nyawo to pod nitiere e sectors mamoko ka ranyisi en yore mag tego uchumi mar Kenya kae. Sharon Ong'awo nigi ler mar wachni. Nonro mar kambi mar Infotrack mane otim e gwenge 8 e pacho kae moriwo gwenge mag dho wadh nam chumbi, Nyandwat ma Ugwe, Masawa, Ugwe, Hoho mar Okak, Imbo, Nyanza kaachiel kod kaunti ma Nairobi yango ni sirkand Kenya Kwanza oserem e chiwo singo mane gisingo ne jopiny e kinde thuolo mar ndalo 100 mar bedo e apisi. Nonro ma kamano ma bende notim e kind thuolo mar ndalo 2 chakre chieng' tarik 21 nyaka chieng' tarik 22 mar dwe mar 12 nyiche odadho jo Kenya maromo 840 mantiere gi higni 18 kadhi mbele e counties 47 mantiere e gwenge 8 e pacho kae. Nonro ma kamano yango ni singo 12 mane sirkand Kenya Kwanza osingo giyudo mana kwan atamalo 52.1 ewi 100. Singo 4 madongo moriwo chal mar ochumi, telo, dongruok kaachiel kod riwo kit chwech mopogore opogore e tich bende ok osebedo katimo maber e sirkand Kenya Kwanza e kinde thuolo mar ndalo 100 mane orumo chieng' tarik 23 mar dweni. Chal mar ochumi kaluwore gi nonro ma kamano, jo Kenya atamalo 49.2 osiro tij Kenya Kwanza ahinya to ewi okang' mar chako aguch hola mar Hustler Fund. Kata kamano ywak pod nitiere ewi nok mar chiemo. Dongruok korka jiwo telo makare, jo Kenya atamalo 56 neno ni Kenya Kwanza osetemo tiyo maber. Mae kaluwore gi okang' mar ndiko e tich jong'ad bura 6 ma pacho kae mane okwed kod sirkal mokalo. Nonro ma kamano bende keto dongruok mar nderni kod mwandu mamoko e rang'iny mamalo ma en atamalo 60. Okang' ma kamano ne ochwal kod daro tije mag port ma dho wadh nam chumbi kawuok e gwenge mag Naivasha nyaka e gwenge mag dho wadh nam chumbi. Chal mar ndiko e tich kit chwech mopogore opogore kaluwore gi nonro ma kamano ne oyudo kwan atamalo 53. Kwan ma bende iwacho ni ne otimo maber kaluwore gi okang' mar keto duonde makedo ne ratich joma mine e bwo apis jatend piny. Singo mar chopo dwaro mar ndiko kit chwech mopogore opogore e kwan atamalo 2 ewi 3 kata 2/3 gender rule kaluwore gi nonro ma kamano ne oyudo atamalo 52.5. Ka chenro mar ndiko e tich joma mine e thuolo madito dito ne oyudo atamalo 52.4. Kaluwore gi jata tije maduong' mar Infotrack Angela Ambitho, sirkand Kenya Kwanza pod nitiere gi chenro mathoth ma owinjore nego bed ni gitimo ahinya e chopo dwaro mag oganda ma pacho kae. Ma en kaluwore gi singo mane gichiwo, okang' mogeno ni biro bedo makare e higa mabiro. Sharon Ong'awo, Ramogi TV, Nairobi.